Nyakwara Mojong be koro wamiele ndi. Wamiele ndi makoro kuku chon na we agole ko kofia mara kata oguta ni akete ka matin. Bas mana kaka ing'eyo no nyakwara kata kaka nasenyisi chande pod wan mana got nanga kama wagoye mbaka gi miel modhi wang' achiel. Makelo ni chenro ni endi nyakwara Mojong mana kaka pile en James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owadga chieng'. An kaendi gi wuoyi mane angeko ni mbaka ne cha. Wuoyi mane anyisi ni jatend jower kata jatend jomiel mane wan godo kande ema wadwa nwago godo mbaka kaendi. Inya chako gi nyingi. Bernard Owino Okoth ama Owino Kombede mong'ere. Owino? Bernard Owino Okoth ama Owino Kombede. Nyinga mong'ere e gweng' sana. Owino Kombede. Erokamano. Mano ong'ere kabisa. Mano e nyingi makoro. Ma nying pakruok koso mar mana nyingi manochaki? Ombede no en babawa. En babau. Erokamano ahinya. Kit miel ma umieloni kata mwamieloni mamiyo koro kuok pod chon neno ka pod oywe wang'a nyaka sani ni endi. Iluonge na miel mane? Ma e iluongo ni miend Nyangore. Miend Nyangore? Nyangore? Nyangore koro kama waluoro ga. Oh, Nyangore. Kama waluoro ga nitie mwaluongo ni Sal nikech kama waluoro ni en round mar iluongo ni Sal to nyinge wuon to en Nyangore. O koro miel iluongo ni Nyangore. Nyangore. To koro luoro kaka ne waluoro cha kwa miel to waluoro cha koro koro kama odhi round no endo en miluongo ni Sal. Yeah. Ehe. Koro koso en ema jomoko sama oluonge ni miel Sal. To en. Koro miel wuon iluongo ni miel Nyangore. Nyangore nyinge Nyangore. Nyinge Nyangore. To kit miel mimiele godo ne miluongo ni Sal. Nikech en gima odhi round koro Sal kamano. Ehe. Miel ni uchake karang'o? Higa mar 75. Higa mar 75 ema nuchake. To girup kata kweth mun godo ni gi ji adi? Wan dhano 12. Un dhano 12 mane manuchake godo. Ji osetho lakini pod wadong' ji 12. Pod dong' ji 12. Jo to ne ng'eny ne dhano chopo 40 gi wiye. Ji ne chopo 40 gi wiye chon. To imonego ji zaidi. To imonego ji zaidi. Be to gonyo ok donji girwa. Muchopo koro dong' ji 12. Manya wan wamakre johenga nyaka Jumasiro. Group maru ni iluongo ni mane? Iluonge nang'o? Wan maluonge ga luonga en traditional dancer. To kaka waluonge ga lakini en aena miel mano ma kata ng'ato otho komo ti omowa, idwaro sherehe moko kamo ti omowa, kata migwena nyocha wantie. To uonge nying band maru kata nying group nikech samoro kachako nying wer group mara ma wer godo kata nying thum ma wer godo anya chako ni James Rabala Jazz Band. Maru ni to uchako pod ok waketo ne nying ahinya dawi to osebudho. Osebudho. Kata wegi wa notume bwa nwang'o kuom wegi wa nyaka sani. Koro uone onge nyinge. Ka ng'ato dwa omo kamo to kata oluongo nang'o? Oluongo nang'o? Nikech nitie jok ma agency mawa ma igoni sim tinwang'owa. Koro gima atemo wacho en niya, ka ng'ato koro dwa luongo, owacho noluongo girup mane? Nikech kata nying to koro onge. Wan wacho achan ma gine ma Ugenya, jomiel ma Ugenya. Jomiel ma Ugenya. Kaka kose kata iwach ni odongo to nwang'o anwang'a. Nitie joma ng'eny mong'eyowa. Kata joma yienga moko nitie mong'eyowa. Koro mano e kit kaka un. Ya, mano e kaka wan. Iwacho ni miel nuchako higa mar 1975 nyaka gi e lak seche gi. Tho osenego thoth ji ne un ji 45 gini kucho. To koro sani udong' ji 12. O miel ni kane uchake kata ka uchake ere gimomiyo ne uchako miendni kata miendni endi ere gimokonyo godo kaluwore gi luo kit gi timbe gi piny luo ka ere gimokonyo kaka ne wachake en kama ne chon jodongo ne dhiga olo bur ka ng'ato tho. Koro ne wadhiga ka rahia ne wachanore ga rahia group. Koro kane wasebedo rahia to wadhi kod jodongo. Koro nitie tim jodongo ne dhi mbele to ma jodongo dhi mbele. Kanyo ema ne wabende ka jodongo nosetho e mwadong'i. Emudong'i. Ere gima dine moru e gini mano miyo ukawe kuom jodongo? Ne moro wach seche mane kata ka wadhiyo iromo bilano to waromo gi jomopogore opogore to dhano piemre piemruok ni ng'ane mong'eyo miel mohingo jo. Jaka piny hamam ong'eyo miel mohingo japiny mama gweng' ka gweng' ikawo ng'ato ng'ato gi tekone. Gi tekone. Kech ineno kaka sani ingekona gimoro kani rowere ma sani ok gombe miende Ok gigombe. Un ang'o miyo nugombe miel niendi e kinde mane un rowere cha kane jodongo miele nikech ang'eyo ni ng'ama rawera pile pile ok ohero gig jodongo. Nene wahere niwach nene wang'eny, ne wan joma ng'eny. Joma ng'eny nikech masiro koni dhano wuokie ma grup marom kodwa Jenga koni, Lufunga, Sega, koro nene wahero gino kabisa niwach kaka wadhi ga romo sama jodongo go wanwang'o kata ka onge to wabe waketo marwa kabisa. Yeah. Koro mano emomiyo nudonjo e gini. Yeah. Koro ere gimomiyo joluo ne kelo kit miel mar nyangore ni? Yeah. Kaka ne joluo kele, kane ne ng'ato tho, to dhano sanyo dhok, to dhano dhi go ka tho, idhi riembogo mondo tho kendo kik chop machiegni kodu. Dhok go miendeno, ringo kode ka dhano dhi kabur. Aya, koywa nyako, dhano dhi wer kuro kod dhok. Ba dhano miel. Ma udhi timi udher dieru. Ma ka jogo osuba kata omiu roya mo marach rach, to uneno dhogi ikwago machiegni, to ukiko dheru dhougo kod margi ma chunyu odwaro cha to uriembo. Onge Mano ok nyal luongo ni jokuo jamni. Mano neno gima jodongo. Nikech ne en kaluwore gi kitwa gi timbe noyienu mar kawo dher jomoko. Kata thuon marabet idhi ga adhiya. Ka dipo nomiu dhok modhero dhero mok udwar. Kata dhiang' modhero. Mane idhigo. Koro wayudo achiel ka dipo ni ne tho otimore ni inyalo miel miende nyangore ni. Iwacho ka ne koywa nyako. Koywa nyako, inyalo miel miend nyangore ni endi. Mar adek. Mar adek nene ka oom or. Oom or, oro biro chamo kuoni dala. Nyaka luong jawer dhano miel. Yeah. Or bende ne irwako kode. Or be irwako ka. Mano nyaka ne miel miende ni endi. Swanda. Yeah. Basi koro mjonga waduogo mana kama injo waweye godo no, iwinjo ni miende ni endi ne en gi ber mare. Kuom kitwa kaka joluo, luo kitgi gi timbegi, miel miwinjo ni miel miluongo ni nyangore ni ne en gi ber mare. Iwinjo ni e seche mimiele to ji luoro cha, kama ji luoro no mano miluongo ni sal. Nying miel owuon to iluongo ni nyangore. To nikech ne miele kiluoro kamoro kama, koro emomiyo ne jomoko luonge ni miend sal, to jomoko luonge ni nyangore. Koro sal to en kama oluoro kama endi miluongo ni sal. Mano emomiyo niluongo nyingno kamano. Iwinjo ni miele ka ang'o timore? Oywa nyako. Liel otimore kamoro. Kata ka? Omor. Kata ka omor. Maendi mago kuom gik mane omiyo ni mielo miel machalo kamaendi. Waduogo wamodho mana pi. Waduogo bang' nyiri manok, kata kuom bang' dakika manok, waduogo mondo mi wadhi nyime gi sigana ni endi. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Emosemiya sudo nyime. Chonga gilo, emomiya chano kama. Chonga, emosemiya sudo nyime. Mondo iyud wendni kaka Skiza tune mari, di star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Kara nyako miluongo ni Niti ni en ng'a? Niti en osiepna kamoro achiel gi Pari. Ee, to kendo an gadier ni en ok onyal weyo Pari kende sama chal kamae. To ang'eyo maber ni entie ei bengi. Osiep, makruok kod hera. Lakini kaka aneno ka piny dhi ni, aneno ka nyiri ema dhi nyuomo chwo. Hera manyien chopo, kendo herani kelo weche mapek ting'o. Ni dichuo matinde ofuo matek. Osiepani be dongero we. Ng'at achiel, singo ariyo, keny mane ok ochan notimore. Miriambo donjo, geno bende kethore. Kanyagola gola pesa kata midi nyapi bet piny kar mondo idhi imany kaka joweteu manyo. Ka makruok bedo gir lweny, to hera bedo jasigu. Ng'ato nyaka lal gimoro. Suga map ng'awa? Suga map. En suga map ikoso suga mapa? Ma ok en mana sigand hera, en yamo makwiny mabiro. Mana e wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:40 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, Kenya e ratil. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court e we watieki. Oliet nyakwa Ramogi. Bech be Jumapil ka Jumapil, An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en shoya shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, mana e Ramogi TV. Bas waduogo mana kaka naseng'isi ni wadhi duogo kendo wadhi dhi nyime gi sigana ni endi chande. Waduogo mana kaka naseng'isi chande. Bas aneno ka endi ka ute choponwa kowuok kuonde mopogore opogore. E chenro mar wan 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 nyakwar Ramogi Ajwang'. Chenro ma bende wang'iye kitwa gi timbewa kaka oganda onagi. Pod wa mana kamoro achiel mane wang'isi ni wantiere e gweng' mar Got Nanga. Mane gi kama wantiere e sub county ma Ugenya. Sub county ma Ugenya wantiere kaendi e gweng' ma Ugenya e county ma Siaya. Mane kama wantiere nyakwar Ramogi Ajwang' kama wawinje chenro niendi. Kata wadhi e nyime gi chenro niendi. Aneno ka dhano wacho ni yore mag budho ok nyawe gi oko. Engineer Fred Obura mar Mikindani Mombasa wacho ni abala kwasi warga chieng' aneni kanye wang' jowi. Erokamano, erokamano ahinya. Pisi Uda Kala bende kantie Mombasani bende wacho ni en bende oneno wang' jowi kaka wadhi nyime kod chenro niendi machiegni ahinya Pisi. Achako aneno kanyo endo Fred Oganga bende wacho ni en bende en kodwa. Fred, erokamano ahinya. Wamor ahinya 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 kuom sir ma oyudo kuomi. Aneno kaendi o iluongo ni mwalimu ticha Karo Nyaburi bende wacho ni en bende kodwa. Kanyo ni thuol onge goke. Chieng' wana manya ne wayudo ka thuol bende goke nyalo yudore adiera. Bas mana kaka iwinjo nendo, wadhi nyime gi twak. O kaduogo mana iri matin, nitiere kama inyalo medo kendo kaluwore gi gimomiyo ne imielo miel nyangore ni. Kaka ndawacho onge en kamano e kaka ogik. Kamano e kaka Kaka ne itime kod musiche nigi te ma giluongo ni musichi mage. Gin abilano kende. Koro kane liel otimore to ne imielo mielni nikech ang'o? Ang'o momiyo ne imiele ka liel notimore? Mielno kane ne liel otimore kamoro to dhano apinje go pinje pinje go pinje go dhok. Koro ibro ga kanyo to ng'ato ka ng'ato gluth go tong' goboke. Ka ng'ato ochopo bogo osira to wito oboke e liel. To kotieko wito oboke e liel to grup mar jodongo miel kamoro, grup moro mar kijande miel kamoro, grup mag oche bende margi kamoro. To koro mani yake iriembo ga tho mondo tho kik duogi dala kanyo. Koro ne en yor riembo tho? Ya. Mondo tho kik chak duogi? Eh. Aha. Ya. To ka ne imiele ka dipo ni oywa nyako? Koywa nyako to en nyadhi. Mu bende uwacho ni jogi odiero nyaru, wa bende wadwa tumnigi sunga. Ne en sunga to. Idhi tumonigi sunga. Mano koywa nyako. Koywa nyako. U bende udhi kod diero. Mano ni diero gi miel. Ma yawo wuok, yawo gi to wuok ga kod dhok niwach dhiga kawo dher diero. To mon to dhi miel. Timiyi gik moko ma kata ma be chamo, ang'o, pesa. Koro ne en yor mor. En e yor mor. Mano kaka koywa nyako. Koywa nyako. To ka dipo ni oro wendo, mana kaka Or kowendo, bende jawer okel madala. To kel jawer ma or wendo biro gi mare. Koro jo ma jadala wer, to mar or bende wer, koro miel mielore e dala kabisa, ma kata maro bende ano miel mbele ore. Nyaka miel. Maro be miel mbele ore? Chieng'ono en miel ma nyaka dho joyi miel e joduto jaduong' ma on nyako be nyaka miel. Koro mano be mor. Mano mor. Mano chieng' mor. Ma koro lit kata kuyo en mana chieng' ma Tho kende. Tho kende. Ma idhi dir oboke e wi liel kaka yor riembo tho mondo tho kik chak duogo e dalani. Mana mano kende. Mano kende. Maro nyaka miel mbele ode. Kit chiemo mage mane ichamo ka ne imielo bende? Or ka neno om ni irenjo kong'o. Irenjo kong'o. To gweno. Gweno nyaka neg gweno ma or. Ne en gweno mane minego si koso thuon? Mathuon. Gweno mathuon. Thuon minego ne or. Thuon minego ne or. Ya. Kod ring'o mar aliya mopotho, gi rech bende ni iye mar odhadho machon. Gonyo to odhadho onge nge iye mitede. Jok mage mane kelo or wuoth? Jo mage mane kelo or wuoth? Jo jothurgi. Jothurgi mage? Kamo Mon koso chuo? Mano en bilano ibiro duoko, mon obiro nyaka gi chwote. Mon obiro nyaka gi chwote. En mano iluongo duoko. To ka chieng' liel ma koro oboke midiro, imielo miel to idiro oboke e wi liel, koro iriembo tho kik chak duogi, ichamo ang'o? Chiemo mane mane itedo ka? Mano chon ahinya to nene chiemo aoko, to bang'e chieng' choko liel ma ochibiro, tiyang'o dhiang' achiel, mane ichamo. Chieng' choko liel. To mago nyo michamo mag raha gi da. Chieng' choko liel iyang'o dhiang' achiel, kata kane jaduong' oyiero ni dhere buoch ma kama ema oyang'no ochini. Tema ni iyang'o ni. To kane nowach ni or ma kama in ema igol dhiang', to orno ema golo dhiang' miyang'o. Kocha, mano chieng'ono ichame, oche ichoko chamo gwen, koro girito ne duogo nindo liel. Kende. To ka dipo ni oywa nyako, to mang'o mane ichamo? Koro waseneno or ka nowendo, to waseneno kane liel otimore, to ka dipo noywa nyako? Koywa nyako, koywa nyako to dala gi nyako kama okendie nyako cha. Jogi dhi adhiya to bende nene ok ochuno gi chiemo ma chuno ahinya. Inyalo ga migi amiya chiemo yoyote, ok onge chiemo ma msiche en. Bende inyalo ga migi amiya chiemo yoyote kata nyuka chon ing'e ni nyuka ema ne imiga ji. Chae to ibiro jusi. Ibiro, eh. Eh, koro nyuka no inyalo madho gi nyoyo, bas itedo iteda kata kuon gi ring'o ok ochuno mano onge En msiche. ok ochuno. En onge msiche mon necessary monego ni nyaka neg ne gweno da. Aneno kitweyo gimoro e tiendi ka. Gini iluongo nang'o? Gima itweyo e tiendi ni? Badis. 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 Oh. Koso en mathura luonge ni gara? Gara to en ma. Ma e badis. Oh, ma badis, ma. Ma badis. To ma? Ma gara. Ma gara. Koro ma to mana tol matweye. Ehe. Gara ni ni itweyo nikech ang'o? Gara en miel, sama umiel mano e mor mar miel. Kaka seche Oh, ma- koro en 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 ana gima ni itiyogo mar medo ndhadhu mar thum. Ndhadhu mar thum. Kaka seche ma ne idhiga ka thog dhokni, nyaka itwe dhogi okot. Ng'ato ng'ato ng'e ni en okot, pacho okot ng'ani. Koro koro gara niendi ma koro itwe e tiendi niendi en ema ne imielo kode miend nyangore ni. Mano. Mano ok go bul. Bul be ne nitie, to gara be nyaka bedie, to badis to en ama geng'o gini ng'olo ga. Eh, gini ng'olo, koro mana Kendo ma. kogo tiendi, boridho kama tiendi chiedho ming'any. Eh, dithiedho ming'any ahinya. Eh, koro en kadipo, koro en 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 gimo ma ma, ma iye ku oyom eh. Ah, ah, en atholo, en bad, ok en mar obila mane itwe ga. E machon cha. Eh, koro en atol moketi koro ka ko kogoyo kama to koro ok onya hinyi. Basi koro jogi neno tielo niendi en ni maendi en gimoro ma oket kaendi mondo mi gini en chuma. Otherwise kata kaka wasetieko nanyalo gonye nere. Weya weya. Gini endi en chuma. Koro ma ni itweyo mondo mi ka gini sama omiel to ka gini timore kama to koro ok nyal hinye. Emomiyo ne itwe mara gine marateng' mineno mapek ni endi. En oyom. Gi e iye kucho yom to koro ogeng'o gini mondo kik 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 go tiende. Koro mano e gimomiyo nitweye. Onge gima duong' ahinya momiyo nitweye, mano e gimomiyo nitweye kaendi. Koro ma to kore e gima ne medo ndhadhu mar thum. Donjo kago kamaendi to kata ka wer en ni nawero wenda moro ma obiro e wiya sani to bende werno bedo abeda mamit. Werane, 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 werane wer moro tago gini kama. Owa fundi wa nyariek, fundi ma kambanga. Owa okelo kambanga undago to bero ayu. Owa fundi wa nyariek. Donge iwinjo ka wendno ne koro nigi ndhadhu maloyo kaka koro kata ang' ower werane motwo mok igo gino. Owa fundi wa nyariek, penjo ma kambanga iye. Owa okelo bena. Donge iwinjo ka pogruok nitie? Mar ariyo ni ok mielre. To mokwongo cha donge iwinjo ka mielore? Ma ndhadhu. Mana ma ndhadhu ma thum. Mana kaka tang' igo gita. Mana kaka tang' igo gita, mano ema ne ber mar gini. Koro gimoro mabiro e kamano mapiyo piyo. Ere ber miseneno kuom wendni? Nyaka ne chake higa mar gana achiel mia ochiko gi piero abiriyo gabich. Gima aseneno, ka aneno gik maricho to kaneno gima ber ahinya niwach en mor mar choko osiepe mondo ibende ong'eyi ni in ga ng'ane e gweng' ma kama. Ng'ato pok omiyi rwath mang'ongo nikech miye werni? Osemiya yim rombo. Maber ahinya. Yim mar rombo osega miya mang'eny ok achiel. Yim osemiyi? Diek bende osemiya ang'wen. Gwen gi to koro akia kar rombgi. Pesa maching'? Ai, bende kang'e kar rombgi. Oh. Kare gini wang'i ler. Kare gini wang'i ler, ichiemo maber gi wendeni. Oh. Koro nitiere ohala miyude. Sani endi mondo ng'ato oomi, kadwa na oomi, kata adwa ni mondo iwira. Idwaro wero Balakwasi war gachieng', idwa wira. Koro ami, ang'o ma amiyi? Amiyi rwath koso amiyi ang'o? Bila dhano bet to winjre, winje kaka uwinjre kaka an utim. Nikech bende sama uoma, ok abi kenda. Adhi dwaro joga, to joga go bende abiro go to wago bei ne ka wan kod ng'ato ok abi kokenda. Wer chuogo tek. Makata an sani endo kanya buka kata chuga chuga wer chuga chuga wer ok nyalre. Ere kaka in iwuon ichuogo wer? In ere kaka ichuogo wer? Nikech wer to chuogo tek makata an wuon samoro anyalo biro tho moka wer. Ere kaka ichuogo wer? Ang'o momiyo ere gima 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 keti momiyo ichuogo wer ne en ang'o? Okay, gima omiyo keta mondo achuog wer. Wer nene wegena adek ne wer ga. To ne giwera mopogore opogore. Eh. To bas ineno jok ma werogago Eh. gin jok mane wapon go mwatimo kodo gik moko ma ng'ato ng'ato ng'e ng'ato kaka ne ng'ato chal. Eh. Koro iparo na gik mane utimo koro emithedho ni wer gi gik mane kaka ne upon butimo. Eh. Manyiso ni wer kothu. Eh. En kitu. Eh. Eh, jathum moro nawinjo ka wero wer kitwa, wawero wer gi kia gi nyadhi. Yeah? Eh. Dong niwinjo ka jathum moro ne wero. Ne Manyiso ni wer en gir juogi. Yeah. Ma ok onyal sieka sieka ni osieko. Koro ne en gima ne nitie kuom wuonu, Wegena adek te baba wuon baba moro baba ma maduong'. ne nitiere gi kit wendni endi. Ehe. Koro mae emomiyi emomiyi wer. Yeah. Midhiero mage mukale? Pek mage muyudo e tijni? En mana ni koro ka wadwa dhi kamoro Mm. to chunowa ni wadwa dhi mabor chunowa ni warang pes wawegi mwadhgo. Mm. Mhm. To chunowa nga nikech e watwa ma onyalo tho Mm. kata mana gem. Mm. To wawacho ni gurubni nyaka wadhgo. Mm. To chuno ni nyaka ius kata ne rumbuni moro kata diendi mondo inwang' kaka iting'o ji. Mhm. Mm. Eh. Manyiso ni maonge joma ok ni ok nudhu mana wer ni ng'atno noomou. Samoro udhi adhiya e lielu mana lielu. Yeah. Eh. Eh, inyalo wacho na wacha ng'ato Mm. ni bwana o nyamera otho kama hama. Mm. Mm. Luwa ur. Mm. To koro iwen gi transport to gibiro abira to gimiel amiela ok ichulogi. Mm. Eh. Nikech wan grup achiel wa watimore ga kamano. Sani koro ikudhi. Ere gima utimo ma uko ma, ma nyalo miyo ni chieng' moro ka koro Nyasaye kata Nyasaye okawu e bwo piny kande to ubiro wene rowere thuolo mar dhi nyime gi wero wer wer mondo kik wer ni tho kata kik olal wer nyangore ni kik lal e kit kit luo kit gi timbegi. Ang'o musetimo e keto neno ni rowere masani bende nyalo biro kawo tijuni? Raia sani kendo uh, gine uh, gine gine skul sani ma- mobiro ni Mm. ema nyalo ga kelo rahia machiegni rahia ma nyocha mbele ka yambo tang'o embo ok tum gigi. Mm. Mm. Sani aneno gigi timore chakre e skul. Gitimore e skul. Mm, sani To un aneno. wegi wegi be nitie jo rowere musetiego? Ok gidwa, ok gidwa. Ok gidwar gigi. Eh, Eh. rahia adek moko ema neno Masiro ka ema bira. Lony manyasani ma mane misungu okelo mar fit fort fit fort to fit dho piya ni endi koro omiyo ok gidwar eh, somo gigi. Ok gidwa. Ok gidwar mondo ging'e kitwa gi timbewagi. Mm. Mhm. Ya, Masiro ka ema neno ga rahia ariyo mabiro. Mhm. Ya. Ere milome minyalo dwaro ni mi piny owacho mar kaunti kata sirikal mar kaunti ma Siaya gin ang'o gini minyalo dwaro mondo mi gikonyu godo kata yo mane ma ginyalo mondo gikonyugo kaka achiel kuom yore mag dongo o talanta kata were mar werni uh, wer wer nyangore ni endi kata kitwa gi timbewa ere gik muneno ni piny owacho mar kata sirikal mar kaunti ma Siaya onego bed ni timonu kaka achiel kuom yore mag mondo mi udong wer mar nyangore kata kitwa gi timbewa kaka joluo An gima aneno ni mondo dumi gini obed maber mm. ka ibedo ni sirkal nyalo miwa hall mo mwa mwaketonwa puonje ji Mm. to bedo gi chieng' mipuonjo ji Mm. dumi rahia bi machiegni. Mm. Eh, machieng' moko kata jo skul moko wakwayo gi akwaya na kel rahia uru wabind wapuonjnu. Mm. Eh, mano dipo ka obedonwa maber. Mhm. Kwa inyalo yudo hall Mm. to bas wapuonjogi ma seche moko kaka jodongo moko sani pod wan gi jodongo bila mineno ma wamiel go ka. Mm. Ka ng'at mumiel ga go bilano kaka jaduong' ma ingero ga. Mm. En jaduong' mang'eny nyaka chon nojamiel kabisa. Mm. Ka ng'ato bilano nyalo tho Mm. to joge wacho "Ah, ng'ane miel ga gi ji kelie uru jomiel omielie. Mhm. Eh, mano ka mano ka uyudo buyudo rahia moko kata adek ang'wen Mm. to rahia ongesre. Bas. Mana kaka iwinjo nendo rowere masani en kwayo maduong' mawuok kuom jaduong' ni ber ka ung'eyo kitu gi timbeu. Miel ni endi mar nyangore ok onego bed ni lal. Rowere masani wakwayou mondo mi utem upuonjru gik machalo kamagi endi, luo kitwa gi timbewa miel nyangore ni endi. Sirikal mar kaunti ma Siaya apani bende winjo ote mowuok ni yani. Teme uru kokadho kuom bad migawo ma ochung' ne kitwa gi timbewa e sirikal mar kaunti ma Siaya kandi mondo utem anena loso keto kata hall moro kaendi kata iluongo ni uh, cultural center moro ka ugero mar mondo mi okonye dongo talanta mag rowere masani rowere manyalo goyo ng'eyo kitwa gi timbewa opuonjore miel opuonjore wer opuonjore gik mopogore opogore motenore kitwa gi timbewa mondo mi kitwa gi timbewa kaka oganda nage kik lal thothne adoga adoga rom gi nera mane kelonu chenro mar 111 en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu warga chieng' onere e juma manyien Niseyudo nyodo nikelo nyako. Nyako chia. Cholokore. Nyajaluo ng'ani sandi nang'o.